Kuore gi ng'anyo makamano, tend kaunti ma Nairobi osingo mar nono wachno kendo wabro miyo weche adimba koromo saa 1 mar odhiambo. Ka wadhi weche mamoko, en ni apisa mag Obila e boma ma Nairobi kawuono nolimo nyithindo ma ok tin ne 100 ma nigi tuo mar kansa e kar thieth maduong' ma Kenyatta National Hospital. Limbe Obila go e od thieth no ero en yo mar duoko lwedo ne oganda kod jopiny kendo jiwo jotuo e kinde ma piny hingo okenge mag kedo gi tuo mar kansa. Kotelnegi kod jalup komanda mar Obila ma Nairobi Beatrice Kiraguri ne giyango ni gikawo okang' makamano mar riwruok kod jonyuol gi nyithindo manie ute mag thieth madhi nyime gi yudo thieth mar keto mor e gwenge gi ka gijiwo gi e kinde gi magi kedo gi tuo mar kansa. We are mandated in our constitution that police have to partner with the community. We cannot be where we are as police officers, not until we partner with the community. We do partner with institutions and facilities like Kenyatta National Hospital, not only to come and visit the sick, but doing much more things in community policing. That does bridge the gap that is in between the community and the police. You know, in most cases, some members of the public view police as just bad people, police no abaya. But in this time, we are not coming here because of arresting anyone, doing any investigations, but just to make someone smile. So that is another way of partnering with the community, and we are happy. Today, we are coming here to touch the most vulnerable, those who cannot even pay us. But by doing it, we know that we are establishing a treasure which will never end. So we are encouraging every person to continue partnering to make a world a better place to be.